Ageno ni rio maber jahera mar Penj Laktar ka wacho ni ngima en mwandu en ga morna mar bedo kodi odiechieng kwa gombaka kotenore kod gik mopogore opogore mamulo ngimawa. Achiel kuom gigo mamulo ngimawa nyalo bedo tuoche mopogore opogore, tuoche manyalo mako fuoni mopogore opogore kaka dundo, kaka obo, nyarogno kod weche makamano. Kata kamano odiechieng makawuono ne wawinjore ni wang bedo kod twak makende kotenore kod pien del. Mabota chendo ni en Ruth Otieno machiegni. Akaw thuolo ni marwako wendowa kendo jalony marwa bonyiswa ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage kata doje twak achiel kachiel. Machiegni Penj Laktar odiechieng makawuono. Erokamano ahinya. Ya nyinga en Jacqueline Achieng Athembo, anya Kisumo, nonyuola dala ma Kisumo, hospital manene luongre ni Russia, tinde Ramogi Oginga Odinga Referral Hospital. Atiye dala ma Nairobi kaendi, and atiyo gi company wa iluongo ni Skin Soul. Skin Soul wanwang're Westlands kacha, kata mana wan gi branch moro Lavington. Koro wathiedho weche mang'eny mag pien kendo wamiyo ji advice mang'eny gima ginyalo tiyo godo weche pien del. Kamano, yes. Amor mokalo mar bedo kodi Jacqueline e chenro mar Penj Laktar, kendo amor mokalo ni ilonye weche mag pien del mabende osebedo ka chando ji mokalo. Naketo post e Facebook odiechieng makawuono ni kawuono wadhi wuoyo kotenore kod chandruok mar Kabirwa kata acne mabende chando ji mang'eny mokalo. To kotenore kodi nyiswa nyaka ni onyuoli nyaka Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Yes. Maiso ni in proud imor. Amor kabisa bedo nyanam kendo aero tija. Ya tich matiyo ni aero nikech en tich masetiyo kuom higni mang'eny. Yes. Higni adi kama? 20 gi wiye. Yes. Kamano. Ani ka pien dendi ler mokalo Jacqueline. Irito pien dendi nade? Erokamano. Mokwongo nyaka ichak rito pien dendi gi iye. Nikech ng'eny ji wer mani rito pien del en wiromo. Ok en wiromo kende. Chiemo michamo, ya, nyaka bed chiemo maler. Kendo nyaka ing'i kabisa kaka modho pi mari bende nyaka bed malo maber kaka dwarore eka mondo ibed gi pien maber. Pien kaka iye chalo e kaka oko bende bedni chalo kapok ichako wiro mo. Kamano. Mawacho ni moni to thoth ne ji ringe garinga to ng'ato konego bedni ringe mo. Pien dendi en ichako gi iye kiwuok gi oko. Kiwuok gi oko. Awinjo kimulo kamoro kanyo bende ni pien del en gima ichamo. Kendo nitie gik ma kichamo to dhi ketho pien del. Kata awinjo kacha bende kimulo weche mag pi modho. Kapok adonjo matute weche mag pien del kata Kabirwa ma wadwa goye mbaka. Nyisa weche mag chiemo Jacqueline. Okay. Koro chiemo onego bedni ing'iyo chiemo michamo alode mang'eny, ya, ni alode mang'eny, chiemo monego bedni ok onego bedni chamo bende mang'eny ma inyalo chamo gi lakini chamo gi matin, gin chiemo man gi modhi mang'eny, ya. Waluongo gi ni junk food gi dho ngere. Ya, koro mage gik monego bedni kik ikete dendi mang'eny. Cham alode mang'eny. Alode mang'eny, imodh pi mang'eny, to idhiri bedo gi pien del maber. Kamano. Jacqueline chama lot didi e juma. Kati chama lot marom nade e odiechieng kodiechieng. Nyisa adier. Okay. Alot chiema michamo kati chamo ringo nyaka bed ga lot kanyo. Ya, gimoro amora michamo nyaka iket alot kanyo. Ya. Eka okawach ni kichamo alot, ok ichamo alot pile, ji mang'eny oluoro alot. Ok onego bedni chamo alot pile. Ke ng'ato biro penja ni to ringo tango, ringi no chama. Lakini alot nyaka bed kanyo. Kuoni chalo, rabuondi cha alot nyaka bed kanyo. Ya, kamano. Amor mokalo, imulo weche mag pi modho. Pi modho kod pien del otudore gi kar kanye. Okay. Pi modho kod pien del konyo. Gimomiyo konyo, neno chiemo mwachamo, kimodho pi, to dhi to luoko chafu mantiere madebed ni kata chiemo no nitiere godo, luoko to golo. Koro ng'eni kimodho pi to wacho ni hydrate gi dho ngere, hydrate your skin kimodho pi to koro golo chafu manie dendi.
ka wuok oko. Koro ibedo gi gine maber, gi pien del maleny maber. Ya, kamano. Mapa ni gimitemo nyiso ka Jacqueline nene ni seche ma chilo nitiere ei dendi, to chilo ni bro temo wuok gi yo mora mora, tachiel kuom yore monyalo wuok godo nyalo bedo pien del. Omiyo seche mimodho pito, oluoko dendi kendo golo chilo duto te manyalo bedo e del. Amor gi kaka ilero kanyo. Adwa ni mondo mi koro wadonje twak wachiel kachiel. Kamano. Kabirwa kaka jomoko luonge akne gi dhowegi. Magi gi nang'o? Okay. Kabirwa Kabirwa nyalo wacho ni anyalo luonge ni tuo, tanyalo luonge ni condition. Mokwongo Kabirwa nitiere gik makelo Kabirwa mang'eny. Jok ma Kabirwa chando kabisa to gin joma miye ni malo kabisa. Momiyo joma miye ni malo nikech gimiluongo ni hormones. Yeah, hormones nyalo kelo Kabirwa. Kabirwa ikelo gi pong, to Kabirwa ikelo gi gimiluongo ni genetic. Yeah. Oringe anyuola. Oringe anyuola. Joma chuo sana en anyuola. Joma mon en anyuola, nyalo yude anyuola, to kendo nyalo chandi e weche mag joma mon mag hormones changes. Yeah. Koro kelo gi bende. Yeah, kamano. Seche mocho ni Kabirwa Jacqueline, wantiere ga kod weche mang'eny kata conditions mang'eny mag pien del. Ma en mane? Ma thoro ga chalo nade? Dobed machal montiere godo e pichani, koso thothne en ga machalo nade? Okay, Kabirwa nitiere didek. Kabirwa nitiere Kabirwa mabiro nitiere gi stages kaka deka. Nitiere Kabirwa mabiro ma mild, to nitiere Kabirwa mabiro ma severe. Koro depend ni mane ma in godo. Nikech mar hormones chande nyalo yudi kisepong'. Ineno. To moro ma ng'ato ka pong' cha, kaka nyathi ma wuoyi kaka nyako, ka ng'ato ka pong' cha, jomoko bedo gi Kabirwa, to iyudo ni sana nyithindo ma yudo ni oyude en genetic. Ineno. Oringe anyuola ne. Koro iyudo ka wang'e ruodho. To nitie Kabirwa mwaluongo ni stage 4 Kabirwa, mago chalo ga girudho ka buche tindo. To mago iyudo kaka wan tich mwatimo ni. Aluongra ni one skin therapist. Yeah. Koro wan nyaka gi lakteche ma gin dermatologist. Watiyo ga kamoro achiel. Yeah. Kata e clinic wan gi dermatologist. Koro wan gi mwakonyo gima koro ni mala ahinya ma kwa ido Kabirwa stage 4 moro ma koro chalo buche chande. To mokwongo jatuo no wakawo to watero ne daktari ma dermatologist mondi ondikne yath momuonyo mondi. Kose ndikone yath mar muony korka obiro korwa, koro wan gi wakonyo control gi malo. Yeah. Koro nitie mogi thieth mwamiye, mwaluoko, wabaro, to wawiremo mondo tuo. Koro gima nyalo wacho ni etija wan wa control acne to Kabirwa to ok watim ang'owa, ok wathiedhe, but wanyalo control mondo kik obed mang'eny. Laktar mar pien ma en dermatologist ema timo ang'owa, ema koro ndiko yath, nikech moko en e dendi, en gi iye. Mi yath mimuonyo to koro watiyo kamoro achiel kodgi. Waniluongo ni watimo topical. Yeah. Mar thieth mamalo. Ma nitie chemical pills, nitie gik mang'eny. Koro ibiro to waluoke maber, to wagolo nyaiye chande, to watimo ang'owa, nitie yath ma koro wawire mondo tuo. But bende imedo thiedhno imedo muonyo yath. Yeah, mondo gol. Kamano. Poka winjo gani Kabirwa kata akne ithiedho kod muonyo yath, kata nitiere kamoro kanyo ma bendi mulo ni inyalo bare, maluoke maber matuoe, kata wacho kata nitiere kaka chako keto pien del mondo mi obed maler. Kamano. Adwa ni mondo mi kapok wadhi mabor ahinya, mulwa mana matin no nikech ing'eyo weche gi. Thothne iwacho no kata ni obiro kokalo kuom anyuola, anyuola nyalo yude, hormones nyalo miyo ng'ato yude kotende kod kaka dend ng'ato chal, kaachiel kod pong', samoro ng'ato pong' apunga, to kidienje gi mage mang'eny mokalo. Mang'eny mokalo sani, mang'eny mokalo en hormones. Yeah, Kabirwa ma ikelo gi hormones ng'eny, sana kuom mine, kaka nawacho mokwongo, kuom mine. Iyudo ni ng'ama mama kapod en nyako to onge Kabirwa. To seche ma Nyasaye gwedhe boyudo nyathi, bonyuol, to koro iyudo kana koro pien dende lokore.
ochako bedo gi Kabirwa mana onge go kech wayudo cases mang'eny go aila go koro mane manyalo wacho ni mala ahinya kuom joma mine kuom joma chuo nyaka bed en gima nitiere e family ne e anyuola yudo ka chando gi kabisa especially ka seche magi pong tiyudo ka nyathi ma wuoyi marawera wang'e ruodho makoro ok berne yani wabiro kendo wathiedho ubiro owuoyo kodi onyisi kaka ok onyal kata wuotho mbele ji iwinjo ok onyal wuotho mbele ji ni wach Kabirwa wang'e ruodho koro mago bende be wathiedho ga kendo wa control koro kwa neno kodhi ahinya eka wakowo ir laktar mar ang'owa mar pien ma en dermatologist magno mi yath momuonyo seche momuonyo chande to wan bende koro wathiedho waluoko gi iluongo ni facial treatment iluoko to wabaro gi to kendo nitie yath mwaketo mondo wamiyo gi otuo kamano iluoko tibaro adwa ni seche mwadhi nyime kod twagni ka wanyalo yudo pichni mag mild nikech wacho ni wantiere kod kidwenje 4 mag Kabirwa wantiere kod mild wantiere kod severe kata wantiere kod stage 4 adwa ni mondo biseche mwadhi nyime kod cheno ni kamora mora ma intiere inyalo ng'iyo pien dendi inyalo ng'iyo lenda wang'i to chal nade intiere kod Kabirwa kosionge godo kare en thieth mawuok gi e ich to kochak gi yedhe mimuonyo ochako kod gik michamo kaachiel kod pi mimodho abro neno ka pichni go sebiro kanyo mondo mi oganda waone seche ma ikelonwa pichni gi Jacqueline adwa ni mondo minyiswa ni ang'o momiyo ber ka ng'ato manyo thieth mar Kabirwa nikech kapo nono ni en gima onyuol godo ng'ato kapo nono ni ok affecti kapo nono ni ok okel ni chandruok e yore mag tich ang'o momiyo ng'ato onego bed ni manyo thieth onge ng'ata dwaro pien maler onge ng'ama nyalo dwaro ni mondo bed gi Kabirwa e wang'e nikech kine dier ji onego bed ni gimiluongo ni confidence e mbele ji seche ma wang'iyo rudho chande ok in godo nikech idwa darasa duto ing'iyo piny nikech ng'ato penyi tang'o motimi tang'o moruodho wang'i emomiyo gimanyo ga thieth mondo ong'owa kata ka en gima nitiere e anyuola idwa ni mondo watimne gimoro miluongo ni control kata kin go to ionge go moro wang'io ko rudho moro marach ma ng'ato penji ineno jomoko nigo to dwaro ni mondo oum gi buko gi makeup and gi mora makeup mondo kiko nen but an gima nyalo wacho ne ji ni kar mondo gi makeup no kuongi manyi thieth mondo i control Kabirwa manie ruodho mang'eny manie e wang'i no koro kati umo matin lakini ok ium mang'eny makigolo to koro ibuogo ng'ato koro mane momiyo wan kae kaka skin soul wan tiere kae mondo wathiedhi wakony ji duto jok madongo jok nyithindo duto wakonyo mondo gibed gi confidence gibed gi pien maler kaka mar Jacqueline exactly antiere kod penjo mang'eny mokalo mano sechako donjo kotenore kod weche mag Kabirwa intiere kod penjo kik ibed gi luoro kata matin tudri kodwa yorewa mag SMS nitiere e TV mari line mar simu waboyawo tok mano kende nyalo yudwa Facebook page na Ramogi TV #Penj Laktar kata nyalo yudwa kokalo page wa Penj Laktar nyalo yudwa bende kokalo Facebook page na Yar Joseph mabede na keto post seche machon kanyo abro miyo Jacqueline thuolo obro duoko gi Jacqueline seche ma ng'ato nitiere kod Kabirwa madongo ni wacho kacha ni onyalo kelo ne onyalo mayo ng'ato chiane self confidence self esteem bro dhi piny to kapo nono ni en mild onego bed ni podi manyo thieth koso nitiere gik minyalo timo mondo mi control kata dala koro kaka jok man dala gima nyalo wacho negi kapo ni en mild to ionge kaka inyalo yudo modhi kata thieth ma mithiedhe godo ng'iya gimichamo chiemo manigi modhi ahinya chiemo ma very fatty food mago chiemo ma tem king'ado kaka wacho cha alot onego bed kanyo kwa wingi to kendo kiki timang'o kiki ichamri gi chiemo makori chiema nikech moko bende kagi ne grade 4 gibedo bacteria ineno otimo kute ma koro iyudo ka kamoro chango kamoro dhi chango to moro wuok kamoro dhi chamo to moro wuok kendo kaka iluoko wang'i onego bed ni ing'iyo maber nyayudo ni Kabirwa mako wang'i pien wang'i gi koni to koni onge ko iyudo ni seche itoe chande timulo go koni to koni bende moro wuoke Kabirwa bende wuoke kanyo Jacqueline wabo mulo weche mag luoko wang' ni onyalo biro koni ticha kiduoke koni inowone miduoke koni waka uyueyo seche waka uyueyo no abro kala picha mar Kabirwa go kidienje gi kai to ka waduogo to wadhi kidieny mar ariyo ichama ng'o
iluoko lenda wangi nade kodhi ahinya imanyo thieth kanye itimo nango mago duto te bire kidenyi mar ariyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Chenro ni miongeso kangeso kinyi, bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Ni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo, mawuoyo ewi nyithindo, kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen, gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo, e Ramogi TV. Nyalo bet ni sani, neza masarap jito se bedja dier. Nikech osechako uso chak gi ndiga. Ukitaka kupata sikiza kodi ya uko single, tafadhali bonyeza *811*340#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ukitaka kuanza kucheza unacheza *487*3#. Nimecheza kwa muda mfupi na nikapata kuwa mshindi. What do you plan to do with this money, mommy? Nataka kuongeza kuku. Wakati nazunguka naambia wenzangu pia waweke kuku. Sana sana wacheze kwa sababu watapata pesa. Now I have the capital. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu pien del akne Kabirwa mabende kauno winjo ni bire kidenye mopogore opogore ntiere nyaka level 4 kata stage 4. Thothne stage 4 ana winjo ga mana tuoche mang'eny to kang'eyo ga ni Kabirwa bende nyalo biro nyaka stage 4. Kane pok wadhi yweyo ne wasingo ni wadhi kelo ni pichni mar mild kata koko chako kaeto moderate mano mantiere diere kato severe. Aneno ka wantiere kod pichni ka Jacqueline wuothe kodwa e pichni gi wachak kod mild. Mild tiende ni entiere mana kuonde matin okene lenda wangi duto te. Kamano. Koro mild ni yudo ni owuok e pien moko nyalo wuok e ginene nyalo wuok e tikika kate lembi seche moko nyalo wuok e pat wangi kama achiel ariyo mano mild. To kineno mild no kik mano ngeni iluongi ni in pien mar dendi en acne prone. Koro okonego bedni ilinga onego bedni ichak manyo kakithiedhe kapok ochopo
moderate kamano. Yeah. Manyiso ni ka en mild mano en wuoyo piende di wuoyo kodi wanyalo yudo Kabirwa. Koro temo nyisi ni piende ni nyalo yudo Kabirwa, koro chak manyo yath kata chak manyo kaka itimo kata chak ng'iyo chiemo michamo. Koro kamane kaka mild kochakre kamano to onego beni manyo thieth. Many thieth kiko chope moderate. Nikech kosechopo moderate to koro en malai odhi kagimodhi severe osudo koro imanya ichako manyo thieth chon kata ichako manyo ng'iyo gik michamo kik bed gik man gi mo mang'eny koro kanyo kik ilinga ni koro ma en achiel onge. Alafu gima nyalo wacho e stage kineno ka isechako mild kamaendi mano nyiso ni pien dendi golo mo mang'eny. Pien dendi jok ma pien dendi golo mo mang'eny ema Kabirwa be chando kabisa. Ma be luore gi skin type. Luore gi skin type. Skin types wan gi dry skin gi oily skin. Koro skin ma oily en skin ma golo mo mang'eny. Excess mo mang'eny. Ngeni pien onego bed gi mo ma balance moromo. Ok onego bed obed mang'eny ahinya kendo konego bed obedo matin kabisa. Koro yudo ka adhi mulo matin odho kawuono wanie yor Kabirwa but anyalo wacho ni ng'at ma pien dende golo mo matin en ng'ama iluongo ni gi dry skin kamano. To ng'ama pien dende golo mo mang'eny kabisa mane e ng'at man gi oily skin kende ma Kabirwa ero kuma mo ng'enye kabisa. Koro ero seche ma koro dendi golo mo mang'eny no to dhi to wan gi buche matindo miluongo ni pose. Koro iyudo ka gidhi to gi block gidino buche matindo manie pien dendi chande to koro kanye ma Kabirwa chakore. Koro ing'eni koro pien no onge kaka modhigo dok kanyo koro ichako wuok gi Kabirwa chako wuok kone gi kone. Koro kineno kamano onego bed ni man thieth kata ing'e gi michamo kamano. Wasiwuok e mild wadonje moderate tiende ni entiere diere okotin to kong'eny to entiere diere. Mondo mi wuoge mild modhi nyaka moderate manyalo kawo thuolo maromo nade Jacqueline? Nyalo kawo thuolo ma lure gi pien dend ng'ato. Lure gi pien dendi bende to kendo lure gi kaka asewacho lifestyle kaka chiemo michamo be kaka be iwe wang'i. Nitie jomoko ma be luoko mana wang' gi sabun to be anyalo wacho kata mandala kucha gikia nikech iyudo ka ng'ato loka wang'e gi pi gi sabun to kendo nyisi ni an aleny ga ok anyal wiro mo kamano. Mar adek mwaluongo ni severe ni abuduoge mar luoko wang' no bang'e Jacqueline. Watere kod severe. Severe ni kang'iye gi kuma bete ni aneno ka gima ochalna malit ok ang'eyo kata thothne gibedo ga malit to chalna malit. To ni pimo no kacha ni ne ochop ka to buche ka monego bed ni golo mo kata golo miyo dendi yueyo odinore koro modhi to kudore gi buo pien del. Kama osekudore gi buo pien del to gikot kama ama bende ilokore nyalo kelo kute moko kaka mag bakteria mani wacho. Kamano. Mulna severe ni nikech oganda wa mang'eny ni kode to chendo mokalo. Severe ni en iyudo ka en Kabirwa mowe ndalo mang'eny. Owe yani neno otegno. Otegno bokoro chopo kaendi. To kochopo kaendi to bedo ga matek thiedho kabisa. Momiyo nachaka doke e mild kacha kinena achiel chak manyo kaka onego bed ni ang'owa ing'iyo. Ma osebedo mang'eny kaendi iyudo ka kosechopo kaendi to wabro kibironwa e clinic marwa to wabro ng'i mondi to wabro nyisi kaendi mondo idhi ne daktar mar pien mondo mi imuony ka abro riem imuonyo kapok ibiro mondo wachak tim ang'owa luoko nikech magi waluoko kendo wabaro to wagolo tutu gi gimoro amora oting'o chafu mang'eny kabisa. Koro nyaka tim kamano nikech kokatimo kamano to rem mani kaendi kochopo severe kaendi iwinjo koremo gi iye ogwecho gi iye. Koro kobare bogole chala bur kaka wacho chande to ken bur but koro kochopo severe to ochalo bur. Koro kwa bare bua gole bua luoke bua kete yath koro kanye mwamiye koro thieth mar ochako tuoe.
Ithiedhe gi ithiedhe gi oko. Ithiedhe gi ithiedhe gi. Onyalo bare maluoke matuoe. Ithiedhe gi yebe. We kamano. Adwa ni mondo mi wang'i ane kidienje ni wasimulo kidienje mag Kabirwa. To Kabiria maka lenda wang kendo maka faces keso maka koso nitie kuonde mopogore ma bendo nyalo mako. Kabiria nyalo mako toki. Nyalo mako agogi pat kaendi agogi. To Kabiria nyalo biro nyaka kar bedo. Kabiria nyalo mako kar bedo? Nyalo mako kar bedo. Kendo mako kar bedo gi jok ma dendgi ng'eny to bet piny mang'eny. Kendo mago be wathiedho kata mar toki be wathiedho. Thieth mwatime wang' watimo ne nyaka luok kaka waluoko wang' che kaka waluoko nyaka toke. Kar bedo gi kae gi toki bende nyaka gi agogi kae. Iyudo jomoko ni mag agogi nyalo biro dichiel. Emomiyo anyise joma mine mago waluongo ni hormonal. Kech yudo ka joma mine ema ng'eny kodgi mar agok gi mar tokgi. Koro yudo ne ginyalo yudo dichiel e dwe. To onyisi ni an ayudo ga dichiel e dwe. Kabirwa biro ga mane e go kaka pat go kaka endi. Koro atim nang'o. Mago be wathiedho. Watimo ang'o? Wa control. Kamano. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu, en pien del, en nyarogno, en tielo, en yie wich, en wang', en it. Fuoni duto te mag del wamulo kendo wang'iyo kaka inyalo bedo godo kod ngima maber. Pod aora yore mag tudruok ma pile or ote duto te ma inyalo bedo godo nikech waduogo kendo kang' waduogo tibiro yudo thuolo makende mar penjo. Jacqueline kapok wadhi mabor aneno kaka picha mwaneno kani Jacqueline machal na moderate machal na Savia amanyiso ni gichopo ga ka donge gichopo ga ka to mana kaka ni wacho chadiero nyalo mayo ng'ato confidence ibonyo ka confidence mar ng'ato bro dhi piny kaka to seneno Kabirwa nitie ga gik moko ma samoro watimo dala ma ok kare kopogore kod chiemo ma wachamo kopogore kod kaka waluoko pien dendwa en ang'o gini ma watimo dala ma ok kare ka ng'ato seneno ni nitie kod Kabirwa. Okay. Kiseno yudo ni in gi Kabirwa gima nyalo wacho ni ng'ato kik tim ka nitiere e dala. Tucho Kabirwa gi lweti. Yani ituche idiye gi kogno, to kisidiye gi kogno tiduogi mako godo koni kuma Kabirwa onge. Kech Kabirwa chakre ga achiel. Ok en gimoro maruodho dichiel. Onyalo chake pat wi, onyalo chake lambi, onyalo chako e tiki kaendi. To ine yudo ka wadwa ni wadi. Ang'e ni chando ga ji mang'eny ndi. Idiyo to kisediyo to wiwil kendo chaki mako godo kae kokilogo lweti mano timo miyo koro Kabirwa no bro ruodho nyalo ruodho wang'i duto. Nikech igolo kati ketoka. Igolo kati ketoka. Ilendo kute wengegi. Ma kata picha chane nyiso maber gima wacho diyo no ji ohero ahinya. Momiyo an kaka an jok mayudo manigi Kabirwa weloga anyisoga ni kikito. Aneno ka ipimonwa kata gimomiyo konego beni wadiyo Kabirwa iwacho kata ni ibro chuno buche ka mondo mi obarare ma bende ketho pien del nyaka gi e iye seche moko keto pien del gi e iye onyiso ni adhola dhi bedo nyaka gi e pien del kato bende wacho nwa kacha ni obro weyi kod mbala Kabirwa kato bende wacho nwa kacha ni nyalo kelo rem kachiel kod lokruok mar pien del kendo iyudo ka koro kwar koro kwar nikech imule ahinya to kobe ni kimule an kaka an ng'ama ong'eyo thiedhno ka mule takete yath dong seche miro aluoko ni wang'i chande dong amule tatoye tagolo nyaka nyaiye chande taketo ni yath to yadhno onego be ni tuoyo kudni man kanyo no to in seche mine ot chande imule idiye itoye ikethe iweye kamano iweyo ne ang'o iwene buru donje gimoro amora chafu moro amora donje to koro Kabirwa chako bedo mang'eny wang'i. Jacqueline ichwanya kawuono ichwanya kabisa gimomiyo ichwanya ne wawinjore ni kelonwa mashin ka kendo inyisowa kaka utime kaka ubare kaka uluoko iye kaka ituoye nadwa ni mondo mi oganda wa one ni kare gigi nyalo thiedhi kare services gi nitiere pacho kama nyalo konyo oganda tadwa ni singira ni chieng' machielo kaluonge chendo di tibo kelo mokwongo agomo sahinya okabichwanyi kendo weche mang'eny motimre ka gi ka ba wiyo will tingo but kwa biro wabro timo gima waluongo ni practical wabro nyisou
kwanyiso kama e kaka iluoke, kama e kaka ibare, to kama e kaka wapimo wang', mwang'e ni wang' ni Kabirwa ne ochopo kanye, chopo en severe koso en moderate. Koro ago mos kabisa. Erokamano ahinya. Iwinjo jahera mar chenro mar Penj Laktar ni Jacqueline timo mos makende. Osingo ni odiechieng' machielo obo biro kendo wabro neno kaka itime, kaka iluoko wang', kaka inyalo pim pien del ni chal nade. Dwe manyien dwe mar 12 Jacqueline abo biro kaendi gi masinde gi kitanda gi jatuona mabro manigi Kabirwa mabro timono gimoro amora mondo une kaka Kabirwa onego bed ni kin godo, to onego bed ni kaka ilosi, to kaka bende dala kacha kaka inyalo rito mondo kik Kabirwa ruodh wang'i duto. Kamano. Tok ni ruodho wang'i, onyalo ruodho agogi, onyalo ruodho kar bedo, onyalo ruodho toki, tene onyalo njawi. Onyalo njawi, kamano. Seche ma ng'ato oseneno ni nitiere kod Kabirwa, ranyisi thothne en ga mana ruodho mane wang', kata mane agok, kata mane tok, kata kar bedo. Koso nitiere ranyisi mamoko? Ranyisi mamoko kaka nawacho ni Kabirwa ohero pien del man gi mo mang'eny. Iwinjo ka ng'ato wacho ni onge Kabirwa lakini wang'e ni golo mo mang'eny, thiwo mo mang'eny. Onyalo kata luoko wang'e sani daka matin to wang'e othiwo mo. Kendo gimoro ahinya manyalo wacho ni ng'at man gi Kabirwa onego bed ni timo, wabuko wang'wa, watimo gimiluongo ni makeup. Onego bed ni igolo maber gotieno, kik inind godo. To kinindo gi makeup bende medo Kabirwa. Kin gi Kabirwa kata in ng'ama pien dende golo mo mang'eny. Kamano. Mulna kanyo ni makeup timang'o e pien del momiyo Kabirwa dhi medore, kata mo mang'eny gi makeup. Ere kaka gitudore, ere kaka gidhi ginywandore makoro mi obed kaka koro mar jaberwa mwaneno. Ng'eni ma pien malet man gi Kabirwa. Ma pien ni oruodho. To pien ni koruodho, makeup en gima chalo poda. To koro poda ni idhi tike, ichaki kawe, ma pien ma buche, man gi chandruok to buche gego odhi odinore. Imedo dine gi makeup gi buru, makeup chalo poda, chalo buru. Ichaki medo idhi kete. To kiketo, to kokigolo inindego, pod pien ni imedo timang'owa, imedo dine ma ahinya. Imedo dine kendo imedo dino kidonda mantiere pien ni. Kech inti iume ibedo maber, lakini kiume onego bed ni gole. Onego bed ni golo poda miketo no, onego bed ni golo makeup miketo no. Kiwe be nindo go to dhi medo mana hinyo pien ni. Kamano. Emomiyo makeup ok rach, joma keto makeup oketa makeup, but onego bed ni iluoke maber. Nitie gik migolo go makeup. Jacqueline, iwacho ni makeup ok rach, kata kamano onego bed ni gole kik nindo godo. Kik dhi mabor, kik isudi. Jahera mar Penj Laktar kawacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo ngima mar pien del. Intiere kod chandruok mar Kabirwa, ing'eyo ng'at mantiere kod chandruok ni, kata kaka Jacqueline wacho ni ng'ata ng'ata nyalo yude e seche mopogore. Adwa ni mondo mi kapo nono ni ionge godo, to ipo kichak yude bang'e inyalo ng'eyo kuma ichako kode. Ka waduogo thuolo dhi bedo mari, kik dhi mabor kata matin, kik isudi. Chiegni e show mamit mar Daktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Tich Abich ka Tich Abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenya the entertainer. Kaka pile nyakara mogejo wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Tich Abich ka Tich Abich, Sang'wen otieno. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita.
kautuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Royal Mabati Limited, waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot, kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani, mag gauge 30, kido mar profile, gi siling 388 kuom mita. Roman tile, gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles, madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny, mar chumbe wi tado, kido mag light gauge steel trusses, manegone sani, waketo maromre koda bap tado, mag timba, mag gedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 0722 638 883 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Ruto must immediately cancel the contract and revert to the open tender system, which ensured guaranteed supply of petroleum products. Raila Odinga koro nyiso sirikal ni owuoge lela kendo rucho ko winjruok magiketo mar kelo maute pacho ka achiel kachiel. El Nino imeweza kufika, kwa hivyo tunahitaji kabisa serikali iweze kutoa pesa ile ambayo imeweka kwa sababu ya mpango kama hiyo, itoke haraka kwa sababu watu wanahangaika sana. Midhiero mar oula pod medo hinyo Kenya kanyaka sani ji 52 osewito ngimagi. Onge infrastructure, laboratories onge. Kata be ni oseng'ad subject to duogo na learning areas. Iyudo ka sikunde moko gin mragi jopuonj science lelo to ginyal puonjo languages. Jopuonj ywak ni ikruok pod onge moromo ne somb grade mar 8. Ma en kidieny ni tieni ni penjo duto tema intere godo kikibed gi luoro kata matin tudri kodwa Facebook page, tudri kodwa kokale yor SMS, tudri kodwa kokale line mar simu mondo mi page Jacqueline penjo duto tema inyalo bedo godo kotenre kod chandruok mar Kabirwa. Kane pok wadhi yoyo Jacqueline ne wang'eyo kacha gigo moko nego beni timo ka intere kod Kabirwa. Namba 1 ni wacho ni kikibar kikito Kabirwa. Ibro miyo omedo ketho pien dendi to mano kende ibro lande kuonde mamoko kuonde ma ok onego bed ni obede. Adwa ni mondo mi inyiswa kaka thoth ne utimo analysis mar skin kata kama koro osechopo ni ngato biro iri kaka jalonye weche mag pien del. Asebira senino ranyisi iwacho na nango kata timo nango mondo ming'e ni ma en kidieny mane mar kethruok mar pien del kata kibiro kidieny mane. Okay. Ka ibiro ayudo wendo manigi mubiro e thieth mar pien. Wan gi gima watimo mokwongo waluongo ni skin analysis. Waketie en
en machine machal bakul ona bo kawo picha mar pien mar wangi to bro en machine magolonwa report wabro nyiso kaka dendi kaka pien dendi golo mo mang'eny kata ka en pien dendi ok gol mo mang'eny to nyiso nyaka Kabirwa ni mari ni ochopo kanye ochalo nade gi iye nikech machine ni go picha to ogo picha nyaka e iye mar e pien del wan ng'eni wanena nena gimalo lakini machine cha nyiswa gima pien del gi iye chalo koro kisebiro wagoi picha no ba machine onyisowa omiwa report kaka pien dendi chalo koro chakre kanye eka wanyisi ka wachako luoko pien dendi ni gi yo mar timo facial treatment koso wakuongo waori ir jathieth mar pien ma en dermatologist mamacha bende yudre e clinic wakacha kech watiyo kamoro achiel koro kwateri kucha nodhi kuongo ndiko ni yath mimuonyo to wan to wabo ndiko ni yath miwiro kendo wadhi luoke mondi kapok ichako wiro yedhe go ma iluongo gi ni mo waluongo gi yedhe mwamiyo ji ni mondo bi akaw simbe Evans ka Evans pokolal na kiki wiligi kama wantiere kamano Evans hello penj laktar hello machiegni Evans thothne ang'o makele niselero Jacqueline kata kamano inyalo nuoya noya matin kata ntiere kod penjo machielo bende mowuok kuom director wa penjo kacha ni to thothne ka joma chwo dhi e kinyosi kata e saloon to ntiere kaka irudho ga pien del ntiere kaka itimo massage moro kod kaka irudh scrubbing manyalo miyo ka ng'ato nigi chandruok mar Kabirwa omedre koso kamano abro dok chien nasewacho Evans adwok Evans mondi Evans Kabirwa nwang'ore e yore adek nitiere e yore mar nyalo inherite e anyuola sana mano biro kuom joma chuo to kuom joma mie biro gi gimilongo ni hormonal imbalance mano bende kelo Kabirwa ni nyalo bedo ni nina ina gi wang' maber to Kabirwa chako maki kisebedo maduong' moro biro e pong' seche ma nyathi ma wuoyi kata nyako pong' chande tiyudo ka Kabirwa chako chande to moro kendo inyalo yudo e lifestyle kiero chamo gik mang'eny man gi mo mang'eny mano bende kendo Kabirwa nyalo chako ruodho wang'i nyalo chako do Kabirwa e ruodho wang' ka ok ing'e gik michamo kichamo gik mo los gi mo mang'eny kata gik man gi mo mang'eny kamano weche mag scrubbing ma thothne joma mine kachiel kod joma chuo romo godo e salons kod kuonde ma kamago abodhi kuom joma chuo nikech wayudo welo ma gi wach mar scrubbing e kinyozina gima kelo ruodho inya yudo ni joma chuo mang'eny mwayudo biro liedo inya yudo ni ng'ato nigi Kabirwa lakini iyudo ni nyaka liedo kose liele to lure gi kako liele to kapo ni en gi Kabirwa nitie gimiluongo ni scrubbing ma itime sana e kinyozi kacha koro iyudo ka irudha wang'e gi gimiluongo ni scrubbing awaya nyaka imulo mano to magi dhi mulo kocha kaka nawacho ni kimulo mae dio isaki dhi diro kata iyudo kitamba miyweni godo wang' kapo ni kata naonge Kabirwa to oywe godo wang' to kolos maber okoluok maler ochako bi oywe godo tika kata wang' ng'at moseliel chande tiyudo ka koro Kabirwa chande dok ne ng'at maonge oya ka wie simb beki hapa ni mano to ganda wa onego chikne gitgi maber nikech gik ma utiyo godo go ung'e nade ni oritgi maber Beki hello penj laktar hello machiegni penj laktar iluonga ni Beki Beki olalna ok ayud Beki hello ero kora winji Beki awacho ni ya face now is very oily kata ka aluoke ochako bedo mana oily hello wawinji dhi nyime hello wawinji Beki duok TV ni chien awacho ni ya face now is very oily so kata ka aluoke to bedo mana oily ere kaka nyalo geng'o mondo kik obed ga oily
Erokamano ahinya. Jacqueline, winjo Becky? Okay. Becky wacho ni en gi oily skin to onge Kabirwa nikech ok owacho wach Kabirwa. Ya ng'ato nyalo bedo gi oily skin to en gi Kabirwa. Koro openjo kaka onyalo gimonyalo timo mondo mo mang'eny mane e pien dende chande. Make kanyo kapok waduoko Betty akawe simb Fred katiriwe gi kanyakla. Fred, hello, Penj Laktar. Hello, Ruth. Machiegni Fred. Mos na wende. Amose. Apenjo niya, nitiere ng'ama nigi tuwono. Ng'ama nigi? To ng'ama nigi tuwono. To dhi ir daktari to koduogo to gino dok piny to bang' ndalo matin to chako chiero kendo gino chako medre. Apa ni penjo to wayudo koro watiyo gi Becky kata waduogi ir Fred. Okay. Koro Becky onego openjo ni owacho ni pien dende nigi mo mang'eny kata luoko to pod ni mana gi mo mang'eny. Koro onego bed ni luonge ni Becky. Becky onego many mo mawiro. Wan nitie modhi ma waluongo ni paramedical products modhi ma tije en regulate oil mane skin neno nikech skin ne chande golo mo mang'eny to kikawo modhni iwiro bedo ka chal moi mapile ma kiseluoko wang'i tiwiro o control that oilness. Jacqueline, itemo nyisowa ni bedo gi pien del mantiere kod mo mang'eny ok ber ahinya nikech samoro antiere kod pien del mantiere kod mo mang'eny to ok othaga ok omiya Kabirwa. Ok anyal wacho ni rach but ng'eny jok mosebiro nwan gi ni pien dendgi mo mang'eny. Ng'eny gi ok ohero iwinjo ni asika ywe denda nigi golo mo mang'eny. Aleny sa duto asika yweya to ok mora. Pok ng'ato biro na ni an gi pien denda golo mo mang'eny to ahera kamano. Iyudo ni bok more. Ng'ang'a dhano kata en gi gimoro mok chande but ofil ni odwaro ni mondo obed regulated. Wadogane ka Fred weche mag ng'ato ntiere kod Kabirwa odhi ir laktar to kose diere ma oyudo thieth no to bera kotieko ni to chandruok obede. Okay, gima nyalo nyiso Fred ni gino timre nikech ng'eny ji jomoko wacho kaka wacho no ni odhi en gi Kabirwa to kodhi ka laktar seche motieko ginene yath momiye to Kabirwa dok piny seche motiyo gi yath to seche ma yath orumo kata ok oti gi yath korka gimedore. Koro gima nyalo wacho ne Fred ni onego omany thieth nikech maybe omiye yedhe mimuonyo kata miwirego to ng'eni kiwiro Kabirwa kiwiro iwiro awira mo to kigolo nyaiye chande onge kaka odhi tuo. Seche mimuonyo yath nyalo onego bed ni oriwo gigo dhi kamoro achiel kama luoko wang' kod muonyo yath kod wiro yath wuotho kanyakla. Akawe simb Frank kaito seche makawo simb Frank ni bende nayudo penjo moro manowuok kuom Joy Nyarkingi. Frank, hello, Penj Laktar. Okay, na Penj Laktar niya ni kuom jok maloko wengegi kod mo ama maloko dendgi kod mo ka tuoni omake bende inyalo timne bero. Kasto machielo bende kuom jok ma tinde waneno ka jok moko medo kurka bet koni ka gino make imomedno be onyalo thiedhre. Mane penjo na. Erokamano ahinya Frank. Penjo Frank no adwa ni mondo mi duok na Frank kaito seche midwoko Frank antiere kod penjo manowuok kuom Joy Nyarkingi. Joy Nyarkingi nowacho kata ni Ruth yie mondo mi penj na penjo ni ka an gi Kabirwa to ok abiye to ka odok motuo to olokore puch obedo skin tag mano nyiso ang'o? Bende onyalo lokore skin tag? Mano bet. Ma penjo machielo mowuok kuom Joy Nyarkingi kokalo Facebook page. Okay, Joy Nyarkingi onge kaka Kabirwa nyalo dok badok puch, balokre puch. Gima Joy Kabirwa notimore en ni Kabirwa kosedhi kako wacho kobudhe e pien dendi to dhi olokre gimiluongo ni blackhead. Blackhead chande
ochalga oken puch ng'eni en gima skin tag en gima dongo but gima jo iwacho no en iluongo ni blackhead odhi bodonjo ei kucha bobed matek to alafu koro king'iye ochal bur man gi dhok marateng' mano iluongo ni blackhead mano ok en skin tag nikech skin tag bende mago bende wabro wacho wach skin tag kamano koro mano en blackhead ok en puch onge kaka Kabirwa nyalo lokre puch ok nyal Jacqueline thuolo emo maya wang'a to ka thuolo poko maya wang'a to duokna Frank mapiyo piyo ei nus dakika. Frank wacho kacha ni jogo matiyo kod modhi mag loko wang' mkorogo to samoro intiere kod Kabirwa ochopo Savia kata level 4 ma onego beni timo ne bero kae to wacho kacha ni jogo mabende medo kachien to Kabirwa bende ni wacho ni nyalo mako kachien kono pie nyalo chalo nade mana mapiyo piyo nono nikech sauce maya wang'a onge wach koro wawach jok maloko wang' gi modhi to nigi Kabirwa wayudo gi mang'eny kabisa to kwayudo gi mang'eny bato nyaka wabargi to ing'eni pien moselok bedo mayot yom kendo yot kabisa koyudo ni welo ainago waneno kaka seche mibare chande baro to nyaka wabar wakete yath but iyudo ni koro mondo pieno mondo changi bro kao thuolo mang'eny mondo changi but baro to wabarogi but iyudo ka obedo waluongo gi ni sensitive skin nikech giwiromo to mar kar bedo pok ayudo ng'ama medo to nigi Kabirwa koro aparo ni ka ng'ato nitiere ma omedo kar bedo to nigi Kabirwa kono pok ochopo kuomwa. Jacqueline pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye namba mar simu nikech isingo ni boduogo wadwa ni wabuago mbaka kotendo kod weche mag puch wabong'eyo kaka inyalo timo skin analysis wabong'eyo kaka inyalo luok pien wang' maber kata del maber nikech ni wacho ni ok en ga pi gi sabun kende nitiere kaka onego beni luoko wang' wabong'eyo kaka onego beni golo makeup e yo makare mondo mi kik imed hinyo pien dendi namba ni mar simu kod kama iyudi iyuda Skin Soul en nyingwa mar tich iyuda Westlands kacha wantiere Woodville Groove Brick Court Building 2nd floor kichopo kanyo tibro yuda namba na mar simu en anyalo wacho en 0722 45 7273 ninyalo nono namba 0722 457273 erokamano Jacqueline kamano to kendo wayudre King'ara Close kaendi wan gi branch Lavington mana butaka mana butika endi koro jokoni nyalo dhi King'ara Close kanyo idhi yudo Skin Soul ni kanyo mane dho ndara erokamano bendi puonjori gimoro kotendore kod weche mag Kabirwa kaka onego beni rito pien dendi mano kwa mulo to ka intiere kod Kabirwa kik item barogi to maduong' moloyo ichamo ang'o to bendi modho pi moromo iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu oriti masane. Thank you so much.